mag ochumi mano Kenneth gi Mercy mana kunjo ramna pach jopiny achaka ramna kodi Mercy ipenjo gi budget mago mag county to chal ka gima koro ginywande gi budget mano mar piny Kenya gicha ginywande kedo gi finance bill iparo ni jopiny bende onge ramna public participation mane budget mag counties karamna kiwinjo kaka gisumo paro Sharon jopiny nitie gima luongo ni empowerment to chal ne jopiny onge gi they are not empowered and they are not okonyis gi kaka ni budget process ma budget en mane ni to budget ni chakore karango king'iyo national government budget chako wichigni dwe mar 9 higa mokalo ma sami somo budget ni dwe mar 6 ok en gimwa wacho ni it is an isolated process it's an isolated act it's sano gini no chakore chon jopiny onego ng'e ni to budget ni kochopo sani ma idwaro ni mondo obede public participation ang'o matimore ang'o midwaro kuomi kaka in ja county onego be ni segolo pachi nite japiny mowuoyo maber kama kabisa nonego be nuang'eyo ni to koro ka oket ni kata ni milion 200 dhi loso wang'ayore onego be ni kawane county wang'eyo kata mani wang'ayore mage manitiere under the national government to mage manitiere ang'o manitiere e county to wang'ayore midhi losgi gin mane koro ko jiso ni 200 million dhi loso wang'ayore tung'eyo ni wang'ayore ni en mane anyalo paro kaka chon ne nitiere nikech jopiny ok ong'eyo ibo yudo kata wang'ayo molos gi national government ng'ato wacho ni governor wacho ni ene moloso to kendo jopiny timango jopiny yieni koro kwang'iyo kata mana ni e wach health king'iyo na wasewacho mbele kacha chande ni county government gimi wacho ni should mirror or should correlate with the national government kaka na wacho mbele kacha chani thoth jowa nokogone Kenya Kwanza kura nwagone Azimio to any political party kabiro to nitie gima giluongo na agenda ma ibedo iting'o yang'owa e manifesto gimo mano neno ka gidhi ilongo nang'o Kasarani mane gi launch chande machacha gimo nego be ni japiny ng'iyo kabisa nikech mane gima manifesto ma gi launch no ema gibogine manao giloko into an agenda magidhi bedo ni magi gik ma wadwa timo ang'owa wadwa ni mondo wachi magi gik madwaje wanyiso jopiny mane wasengo ne jopiny ni wadwa timo ang'o wadwa timo those adita winjo ka ji wacho ng'ato wacho ni majo Kenya Kwanza ng'ano lal gi manifesto gi mondo timango omegi nikech gichandi gik mane ginyiso jopiny gitimango gilokore gin ga moko gin ga mana kisera mag ombulu mag sero jopiny to nitiere gima gidhi biro go ni mae gik manwa wacho ni wadwa nang'o ni wadwa ni mondo kaka jo Kenya Kwanza watimango watim ne jopiny to mage gik ma koyudo ka better the bottom up economic transformation agenda oketi kaluore iwacho ni Uhuru nen focused ahinya on infrastructure Kenya Kwanza is more focused on social issues to but king'iyo kata kaka location gi infrastructure pod gimiyo ang'owa pod gimiyo allocation maduong' luwore kaste luwo gang'owa kwadhi magine kabisa to infrastructure magimiyo maduong' ahinya gimiyo chigni gimiyo billion adiwa gimiyo ka gine ni infrastructure 122.1 billion kiluwe gi social sector which maen 95.5 billion then environmental and natural resources gik machalo kaka pidho yien gine keto kor lwesi bed makare donge and 15.3
Koro king'iyo to kata counties onego bed ni ng'iyo ni to ewe kaka wadhi nikech onego bed ni ukonyo the national county achieve his agenda. Ok ni county nigi agenda gi in isolation. Koro king'iyo kaka ne wasewacho ni wamiyo ang'owa, the county ni government ne wacho ni imiyo agriculture pur gi value addition ni kaka pur ni eni idhi tim ang'owa. Nwasacho ni onego bed na gima ging'iyo mbele kabisa en kaka keto cottage industries matindo tindo. Ka upuro rabuon to rabuon ni ok udhi usi ausa kaka loka bondo kacha cha taneno koketi ang'owa oketi akete ndoo. Rabuon ni ndoo sani eni, in fact for a long time ndoo ne giuso 250, sani gichopo 350. Para nena ni ndoo ni eni mar rabuon ni kidhi tim ang'owa idhi tuoyo rabuon ni migolo mogo, ndo achiel ni nyalo golo ni. Koro magi gik ma county cottage industries ma county nego bende. Koro ka national government owacho ni wadwa miyo agriculture wadwa keto agriculture mbele. Anga county government and budget gi allocation margi onego bed ni miyo ang'owa agriculture extension services. Gima sani wa mogodo makata ne wuondo wa kata ne nadie ni gine machiemo bech chiemo dhi dok piny. To bech chiemo ok dhi dok piny, didi tiere input moro mane jogi en mane jopiny kaka ne kecho chamo ji iga mokalo pok no nenore. An nyaka ne nyola pok na neno kuma bande nyiewe siling 200 goro. Kech no kayo ji no wuok otimo ang'owa odhi e puodho. Sani eni nitie jok mosechako muodo bando. King'iyo kaka chwonyo Vodi kacha chande kidhi nitie jok mosemodo osechako modo. Moko bende chami geno ni bro nyaka e kinde thuolo mar jumbe 2 mabiro. Josechako moto kidwa dhi dala tidhi. Koro bech chiemo dhi dok piny, alot gini nitie e puodho. Ok ni ne government ni otimo gimoro malich ahinya nikech kata fertilizer ne gimiyo ji fertilizer but ok ane ka ji no wuok kendgi. Koro king'iyo bang' ndalo moko madhi nyaka dwe mar 8 dwe mar 10 kaini idhi yudo ka ang'owa bech chiemo dok piny. Erokamano ahinya. Koro igani eni okwa gima dhi wacho ni dweche 3 moro ma inflation ma cost pushed the maize pushed by the cost of food ok dhi tim ang'owa ok dhi bedo. But ibo yudo ka king'iyo maber ahinya ibo yudo ka samoro in the new budget because ka finance bill ni ka president osaine ka wuono to by tarik 1 mano ma dwe mar 7 udhi yudo ka ko chako chula ang'owa fuel the 16